Mapenzi, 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 ooh, imenifanya nikose usingizi, usingizi. Haya, mapenzi, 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 ooh, imenifanya nikose usingizi, usingizi. Mwenzenu nilimpendanga sana yule, mpaka wenye wivu wakatupisha njia. Mwenzenu nilimpendanga sana yule, mpaka wenye wivu wakatupisha njia. Jamani, huyu mrembo, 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 kweli huyu mrembo, mrembo, mrembo. Jamani, huyu mrembo, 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 kweli huyu mrembo, mrembo, mrembo. Sina mwana kama ye, kama ye, mwenye sifa za malaika, kama ye, kama ye, mwenye tabasamu la moyo. Oh baby, unanimat, unanimat, lelele, unaniwa ye, sifa za malaika, malaika. Jameni malaika, nimeti, nimeti, my dear, nimeti, furaha yangu malaika, my malaika, ni wewe malaika. Ndoa tukafunge, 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 tuishi kwa furaha, jameni kwa furaha, dunia nzima itusifu. Jameni tukafunge, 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 tuishi kwa furaha, nasema kwa furaha, dunia nzima itusifu. Oh baby, umenimat, umenimat, lelele, unaniwa ye, na sifa za malaika, malaika. Jameni malaika, nimeti, nimeti, my dear, nimeti, furaha yangu malaika, my malaika, ni wewe malaika. Lenny D. Celebrities Records. Aye, jamani mapenzi, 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 ooh, imenifanya nikose usingizi, usingizi. Haya, mapenzi, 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 ooh, imenifanya nikose usingizi, usingizi. Mwenzenu nilimpendanga sana yule, mpaka wenye wivu wakatupisha njia. Mwenzenu nilimpendanga sana yule, mpaka wenye wivu wakatupisha njia. Jamani huyu mrembo, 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 kweli huyu mrembo, mrembo, mrembo. Jamani huyu mrembo, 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 kweli huyu mrembo, mrembo, mrembo. Sina mwana kama ye, kama ye, mwenye sifa za malaika, kama ye, kama ye, mwenye tabasamu la moyo. Oh baby, unanimat, unanimat, lelele, unaniwa ye, sifa za malaika, malaika. Jameni malaika, nimeti. Nyakoro mga jonka moro moro mintiere machiegni chenro mar ng'e jothumbewa. Okinyi ma kawuono Wantiere ka gi director moro mong'ere kaka Bob. To director no koro wacho ne kia mielo bongo. Koro otone an jajawa. Kata kamano machiegni. Okinyi ma kawuono antiere ka gi Lenny Davis. Lenny arwaki ni machiegni e chenro mar ng'e jothumbewa. Erokamano ahinya. Ing'e ni chenro mar ng'e jothumbewa ni watemo. Ing'e ni wan watemo juso. Ing'e ni bada ber bende kubiro gi jamiendu. An ma koro iketa ka video vixen kaka tim rakia. Okongo monde nyise nyakwar Mgejwang Lenny Davis en ng'a? Mokwongo gi nyinga an iluonga ni Lenny Davis. Iluonga Lenny Davis aka The Painkiller. Aja Homa Bay kamoro miluongo ni Kadongo. Kobeni tek yudo jaluo mawero bongo flavor Kiswahili molainika kaka ineno meka olainika. To dong jo Homa Bay apa ni wanyalo nikech ing'e namba nya Homa Bay to tinde wang'e dhok te. Inyalo wero Kiswahili maber. Inyalo ngeko Kiswahili maber. Anyalo ngeko. Koro inyalo ngeko na matin kapok odhi. Kata kamano iluongori ni Painkiller. Kani Painkiller no to wuok kanye nang' min iluongi ni Painkiller? Okay, The Painkiller, the name The Painkiller owuok nikech an ng'at mako mic kamaendi. Like kata kona wer ok inyal bet piny. Dhi bedo matek mondo ibed piny. Nikech dhi chungi mondo ibed malo mondo ichak miel. Mago rambe dhi chuna mar mondo mi ane kaka anyalo miel. Nyaka imiel nikech duol en smooth then bing'e ka in nyako then kata na werni already chako mana fall in love. Wo lodolo mano tek mano tek anta asedhi. Koko manya koro Mgejwang'a inyalo oro ote. Ote nitiere ka ma bende osechako donjo. Ote kidwaro oro ne Lenny Davis oro gi lai mago mago te machuok 2 3 6 0 0 mbui mar Facebook, YouTube iyudo achiel kachiel. Itudri koda bende mbui maga iyuda @Sharon Ng'ao. Ang'ina biro bedo kaka ote ka to kata kamano mar mondo bi wang'eyi matut. Lenny Davis ni nochako thum karang'o to nang'o mieni bongo kopogore kata mana gi genres mamoko? Anto kuma de thum tanyalo wacho ni ok ni nachako chon ahinya. Officially nachako thum around 2020 October 27. Mana it was my first time anatimo recording. Yeah. But thum nachako ndiko kantiere high school. Kon iyudo ka time mantiere high school kanyo en mantie around form 3 form 4. Nadhi ang'iso kata madhena ni mam adwa ni mondo itera e studio mondo adhi atim kata ngolo mo matin. Nikech I was financially down. Yeah. Koro madhena ong'isa ni nyathina adwa ni mondo itiek school mondo. Nikech ang'e ni kichako kama ok apar kitieko school ok apar. To be nitieko e school? Natieko school form 4. Kaka asetieko form 4 apo ka madhena odonjo mane ofuko ng'isa nyathina kaw gima tin man go ni dhi tim godo recording. Tema dhi atimo godo recording mineno to mineno tug kanyo sani no plus the video no en motimo na everything. To dong mano ber jonyuol aparo ni bende kaw kata mana lesson kata mana puonj kotenre kod ma nikech pok ma bende nyathini nitiere godo nyalo gole oko ne koro Lenny Davis osechopo e Ramogi TV gi kit pok ma bende nitiere godo. Nyaka sani aneno ka intiere gi video 3. Yeah, sure. Samoro kata mana achiedh nade ma bende intiere godo e loso videos maket kod ma nyaka sani de bidang. Achiedh nade to ng'eny kuom adier ok anyal riambo nikech mondo igol video mar thum nyaka ibed gi pesa. Nyaka igol video mar thum mondo igol video mar thum nyaka ibed piny kaka msanii mondo igo kwan. Nikech kidwa dhi golo thum nyaka tung'i locations, nyaka tichul, nyaka tung'i nyaka gari modhigo. Nikech nyaka ufuel gari, video vixens nyaka tuchul. So like it's somehow expensive. Bas, koro apani jothum bende koro uting'e nyaka video vixens mag donge. Kaka mano nyakoro Mgejwang' nitiere kata mana thumbe mamoko ma bende iwero nikech nitiere gi videos 3. Waseneno video mokwongo, wane video mar 2 bang'e. Aneno otegi ma bende donjo, abiro bedo ka penje ote makamage kinde thuolo manok. To ketnwa thum machielo mano mar Lenny Davis. Iwinjo kanyo ka duol bende oyie, obiro bedo bende konyisowa kapela mano mar achiel kuom thumbe mage. Ketnwa nena video moro amora. Ukaamua kuondoka bila kuniaga. Najua makosa ni kwa binadamu na kila mzee hufanya makosa. Umeniacha vibaya ukaondoka hata bila msemo. Watoto na wanateseka mali kuniondoka mkononi. Najua hali ngumu kukera sana mtima, lakini mimi sina uwezo. Ama niwe mwizi niwe tajiri, dunia iko ina mambo na vyote vitakuja kupita. Umeamua kuniondoka, watoto kuniacha niwatunze. Hey, siku moja nikumbuke, usije ukanisahau. Na mateso yote Najua yatakuja kupita, najua bado nawapenda, mapenzi ya dhati kwa wana. Usiporudi basi risalam, popote ulipo Dar es Salaam. Leni naomba wakumbuke, bado wanakupenda, wakumbuke, usiwatenge, wakumbuke, kwani wanakuhitaji, wakumbuke, naomba wakumbuke, wakumbuke, mpenzi wakumbuke, wakumbuke, bado wanakupenda, wakumbuke, hata usiporudi, wakumbuke. Ndugu wangu kanishawishi, leni msikate tamaa, kwani siku moja utarudi na kunisaidia kuwalea wanao. Huyu mdogo anauliza, kwani mama amehamia Ulaya? Ila mimi sina unene, nabaki tu macho kukodoa kodoa. Huyu mama dadi, nimefukuzwa karo, huku yule taligalani jamani anaugua maradhi, heri nijitie kitanzi, shida haya niyaepuke, niweze kujituliza nafsi, mateso haya niachie Mola. Siku moja unikumbuke, usije ukanisahau, nayo mateso yote najua yatakuja kupita. Najua bado nawapenda, mapenzi ya dhati kwa wana. Usiporudi basi ni salam, popote ulipo Dar es Salaam. Leni naomba wakumbuke, bado wanakupenda, wakumbuke, usiwatenge, wakumbuke, kwani wanakuhitaji, wakumbuke, naomba wakumbuke, wakumbuke, mpenzi wakumbuke, wakumbuke, bado wanakupenda, wakumbuke, hata usiporudi, wakumbuke. Mana wanyako romge jwang' aduogo kendo kaendi aneno ote kaendi thoth Levis. Yeah. Okuong mondi kachako kod lalai magwa mag ote machuok 2 3 6 0 0. Aneno kaka jal moro ndikona ni Sharon, ahero kijanano, ahero humbene kendo mitna. Otona ane moneno ka aluoro miel yawa yawa. Nyinge wacho nyinge Ken Okore Owiro, mano kuwuok e gwenge mag Awende, kaunti ma Migori. Aya, Ramogi TV, Lenny Davis wer mamit. Shida en ni riwruok mag jothumbe ahinya ahinya mawuok e gwenge mag Nyanza bende wacho ni bende gineno ka girumo e yo mapiyo. An jal moro mawuok e gwenge mag Semelunga, imbe naneno ote ni olweny, imbe naneno ote ni. Wow, big ups to Mr. Lenny Davy. Show iko lit sana, watching all the way from Kamagambo, Kamwango. Iwacho ni nyingi Dan Ruti kata Mr. Gogs. Aya, nitiere ote moro machielo. Wadonjo ni mbui mar Facebook bende ote opong'. Kapod arango ote mantiere mbui mag Facebook, Lenny samoro kaka iwero bongo. Yeah. Akeni bende isegoga collabo gi jal moro amora ahinya ahinya e pawne. Collaboration asetimo so far adek. Achiel ne wagolo ne school moro kanyo ne gi graduate iluongore ni Ongera. Then tie collabo mar ariyo nagolo miluongo ni Deka Kamba Woman, maro nawero Wakamba, and it can be a hit song by the way. Which is okay, Yeah. but collaboration ma samoro igoyo gi jathum wadu Yeah. machielo ma Yeah. samoro wero songs kata mana kit wende mopogore opogore ma bende iwero. Mar Ongera no, nikech jama cha en o rap but I sing bongo flavor. Yeah. Mana kamano bende nitiere jal moro ka kata mana kadonje ote mantiere mbui mano mar Facebook, ote bende aneno ka aneno Peter Thomas iwacho ni niko ndani kabisa. Sharon iwacho ni nyisna jagolo ni hard work, perseverance and determination are key. Aya. Eriko K Kizito wacho ni iserwako wuoche mbili mar miel. Haya. Injinia Lazaro Kanyambok iwacho ni kawuono miel ochoma tir, ochoma tir. Kendo jothum gi wabiro bedo kwanyisogi mar mondo mi gibie gi video vixen mar mondo mi kik wanjawre yamo donge ahinya ahinya joma kia miel kaka wan. Koko mano Davis Lenny, akia ni kinya kata mana wacho ni thum nyaka sani. Dibed ni thum e gima itimo kende koso nitiere kata mana chenro mamoko, tije mamoko ma bende itimo? Kuom adier, thum ok atim kende. Asomo, pod asomo. Antiere e mbalariany, pod asomo, antiere e third year sani. Yeah, atimo by that atimo the mass media. Ah, mano ber. Koro but sana sana focus gi video editing. Yeah, but ok ni like aonge gi side hustle moro. Akawo somo no kaka side hustle mara nikech beni piny ni ka kionge somo, kionge knowledge, onge kuma inyalo dhiye. Koro nyaka tamany be papers matin manyalo konya to bo mbele kaendi. Yeah. Min Zonia wacho ni Sharon owacho ni Sharon Ng'aw ineno chenro maler amosni jathum. Ote nitiere ka mopogore opogore lakini Lenny king'iyo kata mana pap mano mar thum e pacho kaendi. Inyalo hero timo collabo gi ng'a nikech piny Kenya ka ok ane joma thoth matimo bongo ahinya. Mokwongo e pap e country wani koso oko be. Wachak mana gi thurwa ka piny Kenya. Okay, thurwa ka ng'ama gombo timo kode collabo ahinya en Mr. Seed. Mr. Seed mano ber ni en onagi kaka wan. Koro agombo sana sana ni mondo atim collabo kode nikech ahero songs gi kabisa kaka nitie moro kanyo ni Romeo and Juliet. Mano is my favorite song. Yeah, koro agombo kabisa. Ageno ni Mr. Seed kosechango tibiro timo kode collaboration. Waneno ka noyudo accident moro ma bende nokelo ne hinyruok ma koni kod kocha. To kod ihero timo collabo gi ng'a? Oko dai timo collabo gi Mbosso. Nikech Mbosso ka watimo collabo kode ok inyal ok ibi differentiate ni who is Mbosso between me and Mbosso. Nikech uchalru bende. Nikech wachalre. Kata mana hairstyle aneno ka en mar Mbosso. Yeah, koro inyalo paro ni en Mbosso. Dibed ni en iwacho ni jal ming'iyo. Yeah, mano e jal mang'iyo chakre tinna. Yeah, koro agombo sana sana mondo atim collabo kode nikech en mo inspire sana e music. Yeah. Yeah. Aya, director mara nitiere gi namba mar Mbosso, obiro bedo komiyi bang' mar mondo mi tudri kode donge? Aya, sawa. Mano nyalo bedo maber. Kokamano kapok owinjo kata mana an tin tin nikech aneno ka jopiny moko nitiere jal mawacho ni niko ndani kabisa Sharon Mgote sana. Ng'ato bende koro confuse gi Mbosso ka, en koro ondike ni Bosso. Mbosso en jal ero ma kata mana jathum mawuok e piny mar Tanzania. Polycarp Okeno wacho ni uko sawa nyathi nyamera. That's my uncle. Oh, mano ankoni. Aya. Nitiere Agodi Jaringa ka Jarinya ka wuok Migori County. Aneno makare kon mana Lenny Device ni watim kode collabo asaye. Aya. Inyalo yie timo collabo gi jal maneno wa Kenya en ok onyiswa ni owero genre mane. Kata diher timo collabo moro amora gi samoro jathum upcoming kaka in. Mokwongo Lenny Davis kata Young Mbosso e ng'at moro ma en free gi ji kabisa. An free ki approach ni mondo watim collaboration, ok en gima tek ahinya. Wanyalo timo collabo, but it depends ni in isechopo kanye gi music mari. Min at least nyaka titang gimoro ni ati at least I have something. Koro bende kiseneno potential mar ng'ato ok inyal tame collabo. Yeah. Ote machielo Charles Ago ka nitiere Nyahururu iwacho ni wuod Luo no duonde ler. Penj nago ni oparo nade adjusting to new trends e bongo music nikech an en e kidienya mar piem kaluwore koda duonde. Yeah. Okay. I'll improve on that. You'll improve on what? Yeah, that. Erokamano ahinya. Kokamano inyalo mana weronwa a cappella moro nikech bende kata mana kopogore gi videos ma bende intiere godo, bende intiere kata mana gi audios ma bende naneno kanyo ka ng'eny e YouTube mari. Yeah, sure. Ebu kata mana kapok inyisowa a cappella ma kamano. Social media iyudi kanye nikech bende tinde aneno ka jothum bende nitiere nyaka gi YouTube, gikwayo ji mar mondo mi subscribe. Okay. Nyikoro moga juang again neno nying mantie kanyo mondiki ni Lenny Davis. Kidhi e YouTube kacha chaki type the name Lenny Davis. Maze kanyo kaka support onagi donge kamano. Yeah. Wanyalo chat nyaka kodi kacha e Facebook. Wanyalo chat nyaka kodi kacha e Facebook. Yeah, wanyalo ki inbox kacha I'll reply. Yeah, you follow me. TikTok kacha luonga mana Lenny Davis. Be pod kimanya kacha ni Mbosso wa Kenya pod ibiro mana yuda. Yeah, everywhere tu ni Lenny Davis. Mbosso wa thanks. Kenya. Mbosso wa Kenya. Yeah. Wacho ni Mbosso wa Kenya nikech Mbosso no e jal ma wacho ni kaka role model, Yeah, sure. inspiration. Yeah. Ema ni wendegi awinjo kata mana kiwero love songs. Yeah. Hera hera. What inspires your writing? In mindiko wendego koso? An ema ndiko wendegi, but nitie mana achiel mane Brona ondikona mar miluongo ni Nikupende Vipi. Nowuoyo about relationships mabocho boyo gi. Yeah. But songs gi an ema ndiko gi kenda. Then iyudo ka samoro atero ne my music manager, ma en Benedict Okelo. Then okosoa na mistari moko, ong'isa ni bana, toa i line. In nyaka gi manager Design. mano matayi. Yeah. That is my brother. Yeah. Bas koro e YouTube kan nikech ang'e ni weyo song ni kata mana wendi ma bende odwaro winjo en mar Zawadi. Zawadi no inyalo mana nyisowa matin kotenre koda kata mana kwatieko. Zawadi. Okay, Zawadi Music en song mane agolo chieng' Valentine's Day. Mane adwa mondo surprise godo nyiri ma jobeyo warembo siku ya Valentine's Day. And na release e chieng' no. And so far but en aena sawa, yeah. The video is okay and at least aneno progress matin nikech it is my latest video. Ki compare gi videos ma nachako godo cha, ineno ka gin different kabisa. So at least mano kende ng'isa ni I'm making a very big step. Yeah. Wachni mogik kwatieko chenro ne samoro johera magi ma fans gi ma bende aneno koyworo ka mang'eny miwuoro dibed ang'o? Mokwongo kabisa adwa kawo thuoloni mondo agone erokamano ne Freddy Jakadongo. That is my very good friend and is my neighbor back home. So gama nosekonya kabisa, samoro wadhi kata e show kode, wa perform kanyo, everything. Tena agone erokamano joga mabiro godo magi aluongi kaka bodyguards ga. Dominic Adot, Brian Ochieng and Simon Kongowea. Mago joga mawuotho godo, ok ginyal weyo. Gini sani ok onego wuoth kende. Kabisa. Yeah. Mama na Mandala agoni erokamano duong' nikech mondo achop e Ramogi Kaya TV en mana nikech in Eunice Okeno. Thanks a lot to my siblings Winnie, Sammy Omondi, Dan Benedict, Steven and Hansel, everybody. Nawashukuru sana plus the Nyikwa Major family. Thanks a lot. Erokamano ahinya bende mbui mar YouTube kaneno CEO Javin, Javin Comedy iwacho ni call him Lenny Davis, Ringa Boys product. Much talented. Nisome skul mar Ringa. Yeah, nasome skul mar Ringa Boys 2019. Bas, naneno ka CEO Javin Comedy ondiko ote mang'eny ka iwacho ni ndiko pamoja na wewe wuoyino be wiye ler. Gonwa kapela mar Zawadi kapok wadonjo. Kawuono bende rarwako Valentine, koro chal ka gima idwa werna. Gonwa hapa kapela. Nimepata zawadi yangu, zawadi yangu, nishapata zawadi yangu. Pata zawadi yangu, zawadi yangu, nishapata zawadi yangu. Nimepata zawadi yangu, zawadi yangu, nishapata zawadi yangu. Sina mali unanipendaje? Sina kazi unanipendaje? Sina pesa unanipendaje? Zawadi, zawadi. Sina mali wanipendaje? Sina kazi wanipendaje? Sina pesa wanipendaje? Zawadi, zawadi. Unavyong'aa, unavyokaa, baby wanifanya niwe star. Washaponga wengi kwenye mitaa, ila kwangu bado unakaa zaidi. Unanielewa, ninakuelewa, zawadi yangu nishapewa, kukupenda mimi sitachelewa. Refund the beat. Unanielewa, ninakuelewa, zawadi yangu nishapewa, kukupenda mimi sitachelewa. Nina plani za miela, nataka nikupeleke fa, nikubaia nguo fine na dera, kisha nikubeka, zungusha kidogo napendaga, kisha nikupe pizza na baga, ukinipa nile kama dagaa. Nimepata zawadi yangu, zawadi yangu, nishapata zawadi yangu. Nimepata zawadi yangu, zawadi yangu, nishapata zawadi yangu. Usije ukaniumiza mie, nang'ang'ana nikutafutie, wasikudanganye wale wale, uniache mimi niumie. Sina sina, akiwalai mimi sina sina, kama mapenzi sawa, nipe nipe, usinipunguzie kilomita, nang'ang'ana nipate hata mita, ineongeda mauma, kendo kitanda na mayoye. Eh, taberere, aheri, aheri. Sina mali unanipendaje? Sina kazi unanipendaje? Sina pesa unanipendaje? Zawadi, zawadi. Sina mali Sawanipendaje zawadi zawadi Imeongeza mauma kendo kitanda na mayoe.